gino mabeno wasedo kaso wuok e gazeti gino mano timoro chieng' manyoro. Achako di wakili Joshua Nyamori. Sigana kotenore kod weche gi duto mag chuogo IEBC manyien. Do koro chungo clerk mano mar Senate kuom chwalo nying jogo monego bed ni selection panel cha ne jatend piny Kenya mondo mi ochug IEBC commissioners manyien. Oketo waka machal nade kinde ma jalup jatend piny Kenya oseti choko nitie jotelo moyier mobire sirkal ma kuonde gedong nono kaka gwenge ma Ugenya ma Ugunja mano kama opio wanda iwuoke e kin kuonde mamoko manyaka sani yiero poko tim kaluwore kod onge mar IEBC. Oketo kama chal nade kaka oganda jo Kenya ka wane mana kin mwarito. Oketo kama tek gima wasewacho ni one institution of political crisis ma waonge IEBC. So kwanya yiero jotelo manyo moko manyo otho gi moko manyo wuok and so on and so forth nikech lack of IEBC. Sani be waneno ka poni crisis ma anti court ni continue ni okoyien mondo waswear in the president to anything or deputy president to anything otimore ne office ngama ndi office ma president, then wadhi bedo gi problem nikech okwanyal yiero IEBC nyaka ching case mo kel manyien mondo rum. Unfortunately jo Kenya ero bi court aseneno gimondi ke gazette ni ngato bi court ni jo manyo yier onge 5% ma the people with disability, which I understand. However, ingeni okwanya meet all these thresholds, somehow yiero just a few people. Okay, so anda kwayo ni jo Kenya mondo winjire jo manie court mondo ke court go mondo gol case ni oko mondo wayie mondo los panel monego bed ni yiero commissioners mondo wabed gi IEBC. Okay, but my is one of the reasons makoro nyisowa need to be very risky mondo wawe ma deputy president manyo se yier Professor Kindiki wawe oko moko bedo sworn in nikech market way in a crisis. Kaponi gimoro timore ne office ma president to watch ni speaker ema take over. Speaker did take over to IEBC be koto setama no kunya yier. Then what happens? Nabedo ni siasa mokelo gigi duto tuni gi duto nikech report mar NADCO karka to jogeno go beni bire apis chon banka ni definitely inyalo paro ni president no launch report mar NADCO, president no romo gi migosi Raila Odinga gi all the other main political leaders magi wacho ni gidhi move on gi process kane the first court process no room. To then dispute no wuok e kindi nominations mag jo Azimio ma ngamane Kalonzo Musyoka no yiero ma iluongo ni Kialo ne oteru wach ne court ma court obudho gi wach no ka court nyo ogolo wach no mowacho ni mondo omi Kokimuli. But unfortunately koro ngato chako di court Kiambu, which means ni nitie jomoko dwaro ni process ni mondo dhi mbele. We hope ni court kata court mayalo wach ni biro temo mondo resolve wach ni piyo mondo wabed ni wanyalo bedo gi IEBC. It is very risky mondo country bed ni onge IEBC and jo piny mantie constituencies the wards maonge jotelo sani nikech lack of IEBC ni gibedo denied with their right of representation, which is not fair. Come on. Yeah. Kennedy. Yes. Again omulo nyaka lemo mamoko nyaka maimako mano mar MCA mamoko nyaka sani poko yier kata yiero poko time alwora kama gintie nikech IEBC malongo bende onge eto akano chako wacho ni yiero gik mathoth ok timre ka IEBC onge kama ntiere sani chako wacho ntiere doho